Yes. So gimanya medo wacho en gine. Gimora mora kotim mang'eny to nyaka koro bed kod madhara. Kata piki modho mang'eny ne inyalo hinyori. Iyudo ka gimoro samoro omi kata public health license to use. Machalo bawuone de ka koro tiaga samoro big license to use it on people. Lakini iyudo ka nyaka bed gi madhara mage kata nyaka bed gi kaka ohinyo ji koti kode mang'eny. Nikech gimomiyo iyudo ka ng'ato kuywe to ng'ato fuolo nikech ok en gima onego bed donje e dhano. Gimomiyo fuole kidini en foreign object. En gima foreign moko onego bed donje ang'owa. Manyiso ni en gi gik mo en gi kaka ohinyo dhano. Koro gima wanyalo kwayo sirikal hapa ni namba achiel ma to koro sirikal nyalo timo lakini private sector nyalo timo is kinyalo tim research nyalo tim kata ya quality sampling inyalo kaw samples mag kor lwasi ting'iyo ni to gin components mag elements mag mantiere kor lwasi manyalo bedo ni nyalo ing'owa nyalo hinyo oganda nikech nitiere gik ma nitiere research mosetim mang'eny gi private sectors kembe mag wegi magin magifwenyo na sirikal ni gima kama timore to gini nitiere kaka ohinyo oganda sani nikech nitie gik ma hinyo oganda instantly kata nitie moko ma hinyo oganda bang' ndalo moko long term effects. Koro ng'ato nyalo chalo kaka gap area monego bed at least inyalo time research mondo ng'eni to tear gas mitiyogo ni impact mare kata rach mare e ndalo machuok kata e ndalo mang'eny nyalo bedo ang'o to ere kaka onyalo advise sirikal mondo mi oti kod gige yo moro moko ginde mowinjore mondo mi kik ngima oganda sana jok ma badongo wach ni nyalo bedo gi shida maduong' sana gi nyithindo matindo ma pod obo margi pok odongo maber nyaka ng'eni to excessive use kata tiyo gi tear gas mang'eny nyalo bedo gi jok mar so ma nyalo bedo gap ma samoro ng'ato nyalo timo mondo mi advise sirikal mondo wakonyi nyithindwa nikech tinde sani endi Sharon inyalo dhi hospital gi tuo ma kata pimi to ok yud gima timo to iti winjo ka dendi rami adier kendo nitie kamoro rami ma ok nindi to kotire hospital to kipimi to ok yudi kendo nitie gik moko matimore dend dhano ma samoro pok ofweny koro magi gin gaps kata gin kuonde moko ma onego bed ni itimo research mondo mi ng'eni tere kaka dwa tim mondo mi wakony oganda. Erokamano ahinya nyakon Gwajong dakika 15